Machiegni janeno Malolwe TV kamora mora maintie ageno ni nirio maber mani en chenro mari muhero miluongo ni kuku mar wach elo Jeff Olombaka anjake ni chenro ni odiechieng' ma kawuono Kavin Otieno kawuono wan gi wendowa miluongo ni JT Okinda obro nyisowa mang'eny kuome machiegni telo ago erokamano Kavin an kaka osenyisi iluongo ni JT Okinda tan wuod game malunga to ka dawach mathuth kuoma an professionally an architect maran practice mare Nairobi mani tich masebedo katimo higni mang'eny mokalo. Migosi JT Okinda dibed gi dwaro mar siasa to dinyiswa ni dwa chung' e kom mane? Line mar siasa to wang' nyodo na chung' kaka mbunge mar game. To ichako siasa higa mane? To wuodhi mar siasa osebet nadi nyaka sani? Ni siasa ni to en na gima ni arembo ng'ato nikech kata kana ni school ne pod an gama ne line mar siasa na an a student leader at University of Nairobi to bang' wuok e university na join gi jo Kenyans mane dwaro reform makata kani wa demonstrate against sirikal mar Moi na ni achiel kuom mane dwaro mondo walok sirikal mondo odher gi sirikal manyalo tiyo ni jopiny koro da wach ni siasa ni tachako chon higni mang'eny mokalo. To wuodhi osebed natie siasa? Ma daher wacho ni asebedo ka waringo gi party mar Raila nyaka nochak gi NDP kane an telo ni political desk mar NDP to bang'e kane wadhi e NAK pod michando ni natie line no to maduong' ODM kadhi wane chiel kuom joma nochako ODM kata ndalo moko na wuok oko kaka nani do bedo secretary general mar ODM na meko national campaign to marach ni party no kulungu yiero koro ne ok nyal chung' post madonge yiero. En ang'o momiyo idwa chung' kaka jakanyo mar bura maduong' mar game? Aseyudo ni tie josiasa mang'eny ma timo siasa kaka kama gichieme to ok gipar kaka gikel dongruok e kor piny mondo gilok ngima mag ji mondo jodag e yo moro maber molo kaka ne giyudo ji kodak. Koro i game kar kae aseyudo ni ng'ama osebedo ka represent game ok en ng'ama nigi paro mar kelo lokruok e game, en ng'ama nodonjo e siasa ka neno siasa kaka dokonyrego mondo lok ngima mare to kone kaka dolok ngima jomoko. Jopiny tinde ka ochopo ndalo siasa to gidwaro ni ng'ano machung' nyisogi ni asetimo mae gi mae ok ni ng'ama nyisogi ni kuyiera ta dhi timo. Gin ang'o ma dibed ni setimo e game constituency ma sani kochopo sa campaign tinyalo nyiso jo game ni an asetimo magima apart from ibro timo ka giseyieri? No, igen gik ma ji timo molo kuom higni maber mang'eny mosebedo e siasa ka nitie gik mang'eny mosebedo ka tiye. Iyudo ni skunde mang'eny nitie moseger ka nying adhi nitie kanyo kendo kata mana projects mag pi kaka Sinaga Rabuor water project wani manwa initiate boa keto gweng' ka gweng' pi obetie kata mana projects mag stima mar Sinaga Rabuor project niwatie koro nitie kuonde mang'eny mosebedo ka tiye omiyo game to ok dakos gima dawach nasebedo ka nasetiyo kaka jagame mondo kel lokruok e game. To sani nitie project moro amora mirane e game? Kata sani nitie moloyo nyithind kiye matere school nani machulo ni school fees to kata e game kanyo asebedo ka arango kaka nyithindo mag kiye irito makata orphanages mang'eny kaka Mdhini orphanage asebedo ka limogi tatero nigi kony kaka nyithindo nyalo konyre kata Ulanga orphanage kata Malanga orphanage koro nitie gik mang'eny ma asebedo ka timo e game pod adhi go nyime ok mana nikech siasa nikech adwa chung' timo gigi. Gin gik misebedo kitimo. Ato e dwaro ni mar bedo jasiasa mar bedo jakanyo mar bura mag game en mpango mane ma ingo gi ojende nyimi joma mine to kod kata jomoti?
No, gima duong' en no ojende to nyaka wane kaka inyalo konyogi mondo gilok ngimagi. Tinyalo mana konyogi ka wanyalo create opportunities ma ginyalo yudogo tije mondo gibed joma tiyo gi tekogi mondo giyud kaka gikonyre. To kendo gima duong' en kik wawe nyathi moro kwang', ok onyal dhi e skul kata ok onyal dhi e college nikech school fees. Onego bed ni warango kaka jotelo ni bursaries ma sirikal golo ochopo ni jogweng' e yo moro mar adiera, mondo ng'ama benefit en ng'ama really needs it, ok ng'at moro ma kata nigi nyalo to kendo ichako ikonyo kor koni. To gima duong' kaka youth polytechnics abro neno ni wanyalo tegogi mondo kijandewa wuok e youth polytechnics gin joma nyalo tiyo e yo moro malong'o ma kendo nyalo bedo entrepreneurs manyalo loso tijegi giwegi mondo giyud kaka gikonyre giwegi. To joma mine nikech ng'eny sani nwa ka josiasa ng'eny gi concentrate kuom vijende to wigi wil gi jodongo to gi wuone to gi mine in godo gi mpango mane? Ok ni kaka miege to mang'eny nitie kaka youth groups moriwogi, not youth groups but women groups mag riwrego na yudo ka seche moko gin kata gi table banking. Anyalo paro machiegni nadhi romo gi jonyamrerwa ma North Game, to kane ginyisa ni gin gi table banking, abe nawacho ni mondo akonygi aket nigi siling 100,000 ma gibe ginyalo rotate ka ji holo to duoko to gitegno go wachgi mar table banking. Kata ka nyocha adhi romo gi jonyamrerwa ma East Game, mano be gino natimo kodgi mondo gibed jomotegno e gik ma gitimo ka geno. To kendo daher ka adonjo e sirikal ma koro adwa ni wadonjie, daher mondo wa coordinate gi county government ma Siaya mondo wanen groups mag megegi wamiyogi kony mondo gibed motegno. Ok mana kony mar pesa to kata kony mar training mondo ging'e ni gigi itimo e yo moro mane manyalo konyogi, manyalo miyo gikonyre e yo moro maber. Koyieri kaka jakanyo mar od bura ma Game, gin ang'ono midwa miyo priorities e Game? An kaka awacho to gima duong' en somo. Ing'eni somo ni ok en classrooms. Aneno kaka CDF kuom gina 15 mokalo, CDF osebedo karango kaka classes inyalo gero. Emano skunde moko be classes pok ogero e yo moro malong'o. To gima duong' en rango ni nyithindo manie skul go to somo nade. Koro nyaka wane kaka wategogi mondo ka gisetieko kata klas 8 to ok gikwame koro gweng' bang' klas 8. Ginyalo dhi youth polytechnic mondo gitegre, mondo koro giyud trade ma koro ginyalo konyrego, ma ginyalo yudo go tijgi giwegi. To maduong' kendo jowa ma nyalo dhi kata high education kata mana national polytechnics kata mana national universities, nyaka wane kaka jogem mondo walos foundation ma wakonyogigo ma ginyalo wayudo nigi okony mondo ka gidwa somo to gisom mondo gilokre ji. To kata entrepreneurs man gi paro mar ohala, nyaka wane kaka wanyalo tego joma dwa timo ohala mondo wayud kata mana revolving fund kata ka ng'ato dhi to biro paro moro maber tinyalo konyego mondo chak ohala mondo yud kaka okonyre. Ok ni kaka gweng'wa kucha nitie olemo mang'eny ma ting' mana kendgi ma kinyalo rito maber tiyudo kaka marketgi chiro ma giterogie to ji yudo kaka konyre. To mano inyalo mana konyo joma bedo entrepreneurs madwaro create jobs for themselves. Awinji kibulo wach CDF to nyocha report mar Auditor General ogolo ni ng'eny wabunge masani nyacho tiyo gi CDF marach. In ibro timo ang'o mondo mibadhi moro amora kik mien CDF mari? Na ing'en CDF to en pesa mar jopiny, to kendo gima duong' en ni kijatelo to bendi idonjie kaka itiyo gi pes CDF no, in ibedo mana patron to e jopiny wegi yiero jo management committee matiyo gi pesa manyalo coordinate tich mar CDF. Ok onego bed ni kendo in jatelo to kendo be donjo e wach pesa go to ichako mienri kodgi, to imiyo mana jopiny guidance mondo giwegi giyier joma tiyo gi pesa go.
Ogibe wegi girang projects ma CDF wacho ni timogi. Itimo gi yo malong'o kosa kutim gi yo malong'o. To in kaka jatelo kan tie cases ma piny wacho tich ok timre yo malong'o. Tinyalo tero wach no relevant government department. Mondo jomoko tij pesa no malong'o. Kaw gi seria mar piny. Iwacho ni dhi chung' gi duond burano mar ODM to higni machien go kata yiero mosekalo ahinya to ma 2013 ne nitie shida welo kata nominations. Sani kaka in jalno madhi chung' inyalo wacho ang'o kata ang'o minyalo nyiso duond burano mar ODM mondo mi gibed gi welo ma gi ratiro kendo ma free and fair? Ing'e mana ten wach mosebedo ka chando party mar ODM makata kana gol lweny mar secretary general to gima jopiny mang'eny ne wacho ni ka yudo tijno to arang kaka inyalo timo nominations e yo mar adiera maonge mibadhi. To mano osebedo ka kethonwa kata mana national votes nikech ka idwaro ni mondo imotivate ji mondo dhi ogo ombulu to nomination ka nyaka itimnigi e yo moro mar adiera makoro gin gi chuny mar wuok oko mondo gidhi go ombulu. To gima duong' en yiero mwadhiye ni ODM ok dwa kawo chances e wach mar nomination nikech wadwaro mondo president marwa makoro dhi chung' kaka e ticket moro mar ODM oyud ombulu moromo. Kesa neno ni higa mar 2013 ne nitie mana ombulu 8,000 kende ema nomonwa dhi e rerun. To 8,000 go kadine bed ni mibadhi mang'eny mag nomination gi ne onge to strongholds mago ne wanyalo yudo ombulu mabor mohingo 8,000 ni. Koro wang' ni ODM as a party ok dwar kawo chances. Omiyo gima ng'eyo nomination mar ODM to higa ma koro wadhiye ni tibiro tim e bura adiera nikech en election manyaka wawin presidency. Waseno ka wach rebels kata jogo mabalo gi duond bura mar ODM osebedo kantie tiwacho ni shida nowuok e welo kech jomoko biro to giponde tipo ni gin ng'at Raila to bang' koseyiergi to koro giwuolo kala margi wuon. Ang'o na ahinya monego tim mondo mi rebels gi kik yud thuolo kata mondo kik yud ticket? No, igen wacho ni ng'ato rebel mano to ok dayiego nikech gima duong' en ng'ato kosewacho ni en ja party moro to nego kae mana kaka owache makapo no kodwar party no ten wuone mowacho ni koro kodwar party to wach moro ni koro ichako keto tax kuom ji ni ma rebel onego geng'ne. Mano momiyo joma party headquarters take advantage. Gima duong' en ng'ato kosewuok oko to jopiny wegi ong'eyo rebels. Jopiny wegi ong'eyo jomoriambo. Koro jopiny wegi ong'eyo yiero kes gin wegi gibiro yiero ng'at moro malong'o mabedo loyal to the party. To ka nitie jomoko mobet kaka committee makoro chako pago wan mae rebel mae ng'ama nade mago joma kethonwa party to ok wanyal yiego. Waneno ka mibadhi sani otimonwa e counties. Koyieri kaka jamjumbe magem ibiro timo ang'o mondo mi hakikisha ni governor mabiro bet by then ok bi bet gi weche mag mibadhi e county in kaka mjumbe? Ing'eni kisebedo mbunge e county to nyaka iti the leadership of that county kata ka en governor kata MCS. Koro ka in mbunge kaka koro ka bedo mbunge mar game to nyaka rang no projects mage mondo go bed county government timo game makata county assembly osekalo mondo timie game. Koro an kaka mbunge nyaka ne no projects otim e moro mar adiera kendo otim maber mondo pesa motigo one pesa motiyo yo moro maber. Ok anyal bedo MP to wach mar pesa minego bed nitie e constituency maga to karang notiyo maber. Nyaka rang pesa kotiyo maber. Maka nitie line moro mar mibadhi to kaka mbunge tiji en rango wach mibadhi ni orumo e projects mitimo e gweng' mibedo mini MP mare. Ijagono mosebet e siasa tiwuok e gwengego ma Siaya. Waneno ka Senator masani ma Siaya Migosi James Orengo dwa dhi chung' governor. In gi paro mane wachno? Na wachno taneno ka chando jo Siaya mang'eny nikech gima duong' en Orengo kaka ng'ato kaka dhano manonyuol Siaya obed gi rights mage mondo rang post mane mo nyalo rito e moro maber.
to joma ng'eny to oserango norengo nonego bed nokonyo party leader e national politics. To nyalo na konyo party leader national politics ka en either in parliament or in senate. Oro koko ka in post to rito bedo cabinet secretary. Koro mane ka koro nyalo tiyo tich ma joma piny range go ahinya. To mar duogo kende county government to joma ng'eny rango mano ok en kobe correct move. Lakini orengo wuono to en ga right mar neno ni mani tich modwaro kode nodhire jopiny to jopiny ema go puodhe. Ka jopiny oyie kode to bro yiere to ka gidagi to gibo kwere ni bodo rengo kae to konyalo inyalo wacho ang'o e tend Siaya masani? An to daher donje siasa mar Siaya County as per se nikech aseneno ni gima osebedo katimre Siaya jo wabunge moko mag Siaya kuom mondo gibed gi leadership mar county piny mondo gipang kaka ji nyalo tiyo e county government ma Siaya e yo moro maber to nyaka ne giyier county government gisemna bedo ka gin gi ludho mana county government ka giketo mana lweny aseche moko yudo governor odhi kata mana kamoro kaka Yala to MP magem to ochoko mana tax Kisumu to biro mana bayo governor gi kombe Yala. Koro DX governor no tiyo nade koko nyalo wuotho mondo rang projects mag county mondo ne kuonde mantie moko timre yoro maber mondo bed otimre yoro maber. Omiyo an gima daher wacho en ni as a county leaders te nyaka ti kamoro achiel. Kik wachop kamano wanie county achiel to leaders moko tijgi en mana yenyo, tijgi en mana lweny to gi guide leadership mar county mondo leadership mar county otingi jopiny e yo maber. Jaod burano masani mar Gen Jakoyo Midiwo ndalo moro nowacho ni jogo madwa chung' kode Gen oikre ne competition ma iye tek. In kaka jago no madhi chung' kode kendo dhi laro kode otika achiel. Inyalo duoke nang'o e wachno? Jakoyo ten overblown balloon. Ng'en balloon makoro yamo oserwake yo mang'eny. Nikech Jakoyo pok owin ga nomination game. Nyaka nobed politician. Osebedo kikonye gi cousins ne mabondo. Koro osebedo koparo ni koro teko ne ng'eny ahinya e game kar kae. To i game ka to kane ka Jakoyo tegno. Roots oko mako roots motegno. Emomiyo gole to ok tek. Wadhi gole. Kwa tieko jatelo. Adwa ni koro ing'i kamera tir to ilos gi jogem. Nyisigi gimomiyo idwa chung' gi gimomiyo onego giyieri to gi remarks ni mogik. Anto mokwongo daher nyiso jogem ni nyaka walos telo ma ji pimo wach to winjre nang'o minyalo timo ne game mondo game owuogie e chandruok mag game osebetie moloyo e yo mar development mag ndara, e yo mar development mag health centers, mag thieth, mag skunde. Koro jogem nyaka winjre kaka jogem mondo gilos gini. To nyaka jatend game nyaka bed jatelo manyalo loso gi national government to nyalo loso gi county government mondo jomo control resources mag county government okel resources go mondo kony game. To jomo control resources mag national government nyaka gikel resources mag national government mondo kony game. Koro ka kelo telo manyalo kelo winjruok to mane gima biro konyo game. Telo mar patkor mago telo mane waseaye chon moko ni wachako duogie. Jogem gin jomo somo kendo gin joma winjo. Koro gin joma nyaka walos ga losa mondo giyier telo manyalo loko ngima mag ji e game. Ne janeno marwa aduoko ni erokamano mar bedo kodwa sama ne chenro ni dhi mbele. Elo Jeff Olombaka ne an jakel ni chenro ni odiochieng' ma kawuono Kavin Otieno.